Ng'awo mina nyango. Wachane jadungo kendi. Baba. Iparo nang'o ma sani timore gi nyithindo mineno Slay Queen moko matindo tindo yani nyathi ma ng'ado. Nyithindo gian kata yani gima nie yugi akia. Nyithindo okethore gi yugi matindo akia me pikini dia nono jadungo. Oya bwana. Ai. Omera gini nyithindo gakeno yo mili mame ekede ka. Ate. Nyathi ma nyako ma sani ni ok onyal chwara skati njo chiko maler go watch sana. Okorwaki gitinde girwako mona I can't reach down whether you force me or not. Ani ngene amba dire akore gida. Iba kene gino sene no bigini gino boka. No wala ka mwacho tawela timano. I can't reach down whether you force me or not. Let me get chodo ke gitu pe dog jal chobo baba. Ko gida jana ga. You know okamia nina leka. Koro kimya paro maber kaka wanyalo dag nyithindo manyiri. Ngeni pinya molony wuod mama. Kiny ber kia wuono rach, kiny ber ka wuono rach. Koro miya paro maler ma at least nyathi ma nyako nyalo dago e piny masani. Gini wadhi e kampuni moko milose lewni. Lewni moko machiek gi wamany kaka wanyalo timogi. Ok wane kenyalo usgi gi e chiro. Gi ok nyalo uso e chiro bwana. Uso gi chiro ma inyo ka. Karisi. Jadungo kebe kare gini chandi. Ingene nyocha leko nyako moro ko skat machiek. Ingene ka chumo ta yudo ka de ochenje bwana. Ago mo chenji dedi. Akia. Yani wacho ni doga dok lichin mari. Otimo duode niya. Ano men ingene gimoro tie ka timo tie ka ne ngani ge baba. Magi bige ka bwana. Nitie kaka Nyasaye no keto, nitie kaka Nyasaye no keto. Food ka be pin ka gin futa boro to kind futa 4 point something. Nitie kaka tatizo mo Nyasaye no keto bwana gi ngiyore mana ni bwana. Obiro timore ni beti di mara dego kelo wi. Bwana tipa yudo ka aduong bwana aduong ingeni kaka aduong. Mano atimo mandu kaka awuok kode be onge kuka bwana mara be chieng no bwana. Mara no bi. Ido to ni itimo kama to maro nitie. Bwana kuka maro be. Bodi ngini maro wona medo to apa podo de. Apa podo de.